ing'eyo maber waseber kata mana tiyo tijini kodi wantiere gi initiative moro anda okal ke miluongo ni Smile na Toto. Joyce iye kae uyudo ka seche moko wan gi nyithindo moko makiye to ok inyal kelo gi te Joyce mibed kod gi ot mi attend to them. You understand? Koro in such a case emiyudo ga ka wanyalo manyo skunde ma wang'eyo ni nyithindo gi gin one assured of their safety. Ma in such a case chuni ni wuoyo nyaka gi the management mar school ikono gi ni nyithindo gi akelo nuka to nikech ok anyal leya gi te but an sure ni nyathini biro bedo safe ka nyathini biro chiemo nikech you are also sure ni nyathini ok obedo kech. You get? Koro nyathini ochiemo, nyathini oyudo security both mar alwora to gi mar bedo ni nitiere japuonj manyalo kata mana chogo moro kuom ma nikech magi gin nyithindo Joyce magin very vulnerable. The only home maging'eyo en school ka, the only parent maging'eyo en japuonj e school kachacha. But that safe environment kanyalo compare gi maybe street life iyudo ka nitiere difference. Koro those are the main reasons monego bed ni pushwa to kawo nyithindo gi twaketo e lwet arita mar school. But apart from that, any parent mantiere gi uwezo mar ng'iyo nyathine en kwayo marwa ni dag gi nyathini makata koro chopo kama itere boarding school titere boarding school kakoro iwacho ni ka to transition is not bad, especially atkana ni koro nyathi dwa dhi secondary school class 8-7 kanyo ing'e ni nyathi osebond kodi osetegno e lweti ka gik mang'eny gi isepuonje makoro kochopo kuchocho to yudo kaka onyalo timore ichako introduce to boarding life and independent life. To jonyuol moko koro nyathi ma ja class 1 itero samoro itere kachacha poda osusu e kitanda ng'ama dwa ng'iye jopuonje ka bendo dich kacha ng'ama dwa miye that assurance ng'ama dwa miye that comfort itere kachacha jowete neng'e ni dhi nyiere dhi yanye self esteem mar nyathi eme duoko ga piny iwe ni konyo nyathi ni nyathi tegno kara kore ka inja nyathi even more. To samoro en kodi ot kai podo dhi osusu kata mane kitanda for example. In as a parent you are able to give this child the warmth that the child needs to a point makoro onyalo separate gi such things okoma e lweti. You understand? Koro kanyo ero to poda yie gi jowete na Joyce nyathi matin kata be mani wan gi what kind of boarding school however good they are we should try our best di kikwa create sababu mar carelessness ni ema mi watero nyithinde school watero nyithinde boarding schools giki ka waonge gi option masamore nani bedo kata kode ni this stress more than kiteri e school kachacha. You understand gima wacho ka in kode tiyudo ka en stressed maloyo ka ionge kode like example makata janyuol tiyo mabor gi school kata enoko kaka koro ne wawacho no mano is a justified reason but again nyaka ing'e ni titere school mane to agree